machona mano Rigathi Gachagua osebedo ka poro e kind thuolo ma osekalo duche manyoro mana ka neno nobedo koda twak gi jofwambo ka bende pod owacho ni ngimane nitiere akinda kuro Gasumbi kendo ywak ni sirikal osebedo ka lawe. Achak kodi jatelo Peter Masara. Rigathi wacho ni sirikal lawe e piny kenda fwenyo ni piny en gima lich ahinya. Gachagua ka nitiere sirikal ka ni winje ka kowuoyo ok ding'e ni mane Gachagua makawuono. Koro gima dokwongo wacho ni ka oket ng'ato e position mar responsibility ting'e jopiny maber nikech kawuono nindo diere kinyi nindo tu. Gachagua pok akawe ga kaka ng'ama serious nikech all the time obedo very reckless. Ok adwa confirm kata ok adwa deny gik mowachogo nikech ok qualify. Ok receive intelligent briefing. To en owacho ni noyudo intelligent briefing ni idwa negi, idwa plant ne gilweny. In politics anything is possible because politics and power. But odwa yuagore ahinya, onego jipanga. Onego jipanga sama join politics of opposition. Nyaka ibed gi thick skin. Ok bi expect ni sirikal be biro nenda ti thagogi. Kata en sama nyo en e power, nyo tiyo sawa. Wan jo chama mar Azimio. Koro en gimotime ni ojipanga. But gimo nyaka Gachagua ng'i ni Kenya en achiel. Kam direction mochiko no kopo ni gigo gin adiri to ok ni kare. Wan e democratic space. Ma oyiene ng'ato mondo bede chama motimre nade modwaro. But ka wan e chama mopogre onego wabed very responsible because the constitution wuoyo maber ni wan gi rights wa. To rights go bende jomoko be ni kodgi. Koro ki enjoy yours to mar jomoko be nyaka timre nade nyaka iriti. Nitie gik moko minyalo wacho manyalo miyo piny wang'. But gima dwa wacho ni kama wachope to demokrasia mar ng'ato ka ng'ato to nego bed ni wene. Wan e democratic space. Mano adiera mantiere. Wan e piny ma demokrasia ema prevail. Ng'ato dhi e chama ok ne ka koro wadwa Buka en ja communist. To Kenda en the Green Congress. To Wedi en ja UDA. Ta an ja ODM. To pod wabede mesa achiel wagaga mbaka. Wanyalo metho en mani wapogore in ideologies. Koro en mani iuso party mari kaka mar ODM osetego ne democrat space ma kawuono Wedi Buka yodo gi communist nok gi contribute ne chama mar ODM. Through our leader Raila Amolo Odinga emosandre ne modhi ang'owa e jela. Koro jite to enjoy ye. Koro miyo wawacho nikech nosekele wan jo ODM onego miwa space maduong' to jogi bo yudo matin but gin jo Kenya giyuda nikech mano the reasons momiyo ODM ne fight for democratic space en mondo Kenyans nyalo hear views maggi kaka gidware kama gidware e yo ma gidware go mak mana ni kok giketho ang'owa chike mantiere. Erokamano ahinya. Lakini Buka